ng'ombe zetu. Ute mag thieth ma pacho ka duto koro chiki mondo kaw nonro kod kwan mine kod nyithindo matindo ma wito ngimagi e kinde nyuol kaka achiel kuom okenge mag sirikal mar kedo gi thoe ma kamago. Korwako nyamburko mating'o jotuo mohewre kata ambulances kod yedhe manochiw kod riwruok mochung' ne weche thieth e piny mangima WHO e kar jot mare ma Nairobi, Jatend Piny William Ruto oywak ni en gima lit ni mine mathoth kod nyithindo wito ngimagi e kinde nyuol, gino mowacho ni kelo wichkuot maduong' ne Kenya. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Tok report ne yango ni mine mapek kod nyithindo matindo mathoth tho e ute thieth ma pacho ka. Sirikal koro chako chenro mar duoko piny kwan thoe ma kamago. Okinyi ma kawuono, riwruok mar thieth e piny ngima mano World Health Organization ojiwo okang' ma kamano kendo chiwo nyamburko mating'o jotuo mohewre 14 kod mwandu mag thieth mamoko e nengo mar omenda maromo shillings milion 350. Today, handover includes 14 fully equipped ambulances, 8 advanced life-supporting units to strengthen the National Emergency Ambulance Service Center and the 999 system, 6 ambulances dedicated to reproductive and maternal health services in underdeserved counties, where distance and delay too often cost lives. Alongside this are 205 medical oxygen cylinders, nearly 3,000 emergency and infectious prevention supplies, ensuring that frontline facilities are ready for outbreaks, emergencies, and critical care. Koyango safar mar mwandu ma kamano, Jatend Piny William Ruto kwer ni ngang' mine kod nyithindo konego wit ngimagi e kinde ma gikonyore, kosingo ni mano gima ok bi dhi nyime timre pacho ka. I have agreed with the Ministry of Health team that, as I have said, the maternal and child mortality is unacceptably high. We cannot be losing upwards of 300 in 1,000, in 100,000, while the benchmark is 70. I mean, it is completely unacceptable. Jatend Piny olero nyamburko go 6 kata ambulances ibiro tere counties 6 kamoting'o Elgeyo Marakwet, Marsabit, Siaya, Samburu kod Tana River manyaka sani pod timo marach e geng'o thoe mag mine kod nyithindo matindo. This support goes to the heart of our universal health coverage agenda, advancing safe pregnancies, healthy mothers, thriving newborns, and responsive systems. The new resources will strengthen emergency referral care, improve